Jalup jachung' e kom ma jatend piny e duond bura mar Safina, Willis Otieno koni jatend piny Kenya William Ruto owinjo bed e lai manyime e kwero obila moyangore ni hinyo jopiny. Otieno ma bende nokil kata ne en okil twak mare kod Ramogi TV wacho ni Ruto owinjore otang' ahinya nimar doho mar piny mangima ICC menyo kaka otayo piny kaluwore kod bura manosemake kuno. Jatelo nojiwo twak e thur kae seche ma bende piny koro medo bedo matek e pacho ka. Ka gipuoyogi kara nyiso ni gin ema ne giorogi. To ka gin ema ne giorogi, nyiso ni kara gisayo ahinya gik matimoregi. To ibiro luonggi. Ing'e ni jatend piny nosega luonge e ICC ba nopenje weche mag nekgi. To chal mahero pod en kuro. Ibiro luonge chieng' moro nodwoke penjo ni to gima notimore kaluo ni, gima notimore ne oganda Luo en wach mane? To ne ogandawa an gima adwa wacho, liudu nosene Uganda. Liudu ma nam cha nosene ei Uganda, ei nam namwa mar Lolwe ni. Jothurwa chunygi kik tho. Ma wabiro luongo polise gi, joma notelo negi gi sirikand ni joma nitie iye mondo oduoke duoko ni. Ka ok en Kenya ka, to gibiro duoke e doho mamalo man, ma piny ngima mar ICC. Ni to ang'o momiyo nuwuok mondo udhi uneg oganda Luo e yo mane unegogieno. Twak to nyalo bet e kindgi ji ariyogo. To lakini twak maduong' monego otimre Kenya ka kawuono ok en twak mar kind Ogai ma Azimio jakom Raila Amolo Odinga gi William Ruto. Twak maduong' monego otimre en twak e kind sirikal gi jopiny. Thoth jo